somo. Bende awinjo ka okimor ahinya gi weche kata chike ma Fazul Mohammed temo mondo mi oketi obeda moko kuom yore go mabende tayo godo kembe mag ochuk dar. Nyiswa ni to ere kumutiye gi piny owacho Eric? Ere kuma koro donje ma koro tiye gi piny owacho kanyakla mane ni uchiwo arita makare pacho kae? Gima watimo collaboration machiegni kochako on the ground gi local security agents, wan gi ng'ama iluongo ni OCS, wantiega gi sector security committees kuma wagoe bura gi OCS, gi ng'ama iluongo ni chief, gi OCS, gi DO, gi DC, gi county commissioner, gi regional commissioner. Wan gi collaboration mechanism no watiyo kodgi machiegni. Iyude kare elo ng'eny atamalo 99.9 gi nyukta 9 kaka jogo mondiko chuk dar wakwedo matamre gi nono weche Fazul go, nekech onge kuma chik oyie kodgi. Nyakoni pod anuoyo kae e mbui ma wahero mar Ramogi TV ni gigo Fazul owuok ge ode gionge chik. Emomiyo kata jata migepe mar ndiko ji nyadendi Florence Bore, minister, nyose golo boke mare ma official mowacho ni en bendo neno boke Fazul no, kia kuma Fazul oaego to cheko chik, oyudo ni chik poko lokore, pod ene ma en gi teko mar chiwo omenda monego chul, to nyo wacho no omenda go gin ma en 15,000 gi 16,000. Ka jata tije e sirkal ma ema advice kata cabinet ni ma msara nyadendi Bore ni bendo segolo oboke mawinjore gi marwa, to Fazul ni kara en mare ni oago kure ma mwapenjo. Emomiyo wakoni Fazul winji we chalo koko moro makori buogowago kagi kae ni ng'eyo asewacho wachni gi jotelo mamalo, asewacho wachni gi kia jasiasa mane. Josiasa tibuogowago nade to wan joma go ohala mwane gi license mwachulogo osuru, mwasechulogo permit kamoro amora. Jasiasa tibiro buogowago nade ni jasiasa moro nyonyisi ni in koro lokri koko, ma kok watimo kama tidime kama, in lokri koko, ng'amoko timo kama titimo kama. Tong' Fazul beda koko, tong' chik bedi moloka loko authority mar Fazul no koko. Eric, erokamano.